mag Nyando kocha kaunti ma Kisumu kaluwore kod wach mar ng'ok mar nam lolwe. Bende pige sani koro pong' ma oyienyo kendo nyoro kata donjo kuonde mane ji odake kendo kuom kinde mathoth kuonde mane ji ng'eyo kaka mier. Kama sudo nyako Ramogi wayudo ne jodak ma Nyanza, Nairobi kaachiel kod Central gi North Eastern owuok oko matek mar kwedo nengo osuru mimedo mwandu e paro mar chik mar omenda ma higani. Kaluwore kod lipot mar kambi timo nonro mar Infotrack, 87% mag jo Kenya ok dwar meto mar osuru e mkati ga 16 ka 81% bende kwedo osuru ma oketi e mwandu mag mitokni. Jokanyo ma okaw pachgi bende ni kod ng'eyo moromo e wi paro mar chik mar omenda ma higani. Majority of Kenyans, that is 63%, opined that the country is headed in the wrong direction, and only 19% say the country is headed in the right direction. We can see over the past period, we've taken a sample of about 3 different polls just to compare. Has something ever been different? But we can confidently report that within the last 3 or so poll, majority of Kenyans have always felt the country is headed in the wrong direction. And of course, we can see key regions that are leading with the opinion of the negative, or otherwise opinion includes Nairobi region, which accounted to 74%, followed by Eastern 69%, and Nyanza at 68%.